Yeah, adori Big G. Big G mama. Big G unasikia poa. Mindalo, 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 adori mindalo. Mindalo, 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 adori mindalo. Mindalo, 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 adori my lover. Mindalo, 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 adori my lover. Angkiji tera go by, mindalo. Angkiji tera go by, mindalo. Los we tera go by, mindalo. Angkiji tera go by, mindalo. Golgari tera go by, mindalo. Yon mosi tera yo bay, mindalo. Yon mosi tera yo bay, mindalo. Mindalo, mindalo, baby, mindalo, adori mindalo. Mindalo, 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 adori mindalo. Young boy.
Mana kamano nyakwara mogi chenro mar ng'eyo thumbe wako kaloniera mogi TV kama bende wagoyo mbaka koda jogo eko magin jower jolos thum kaachiel koda jogo eko mabende ochung' e tok thum katimo gigo eko manyalo miyo ng'ato chung' malo mamiel. Awuoyo ang'o? Awuoyo jogo eko ma samoro jogo bul, jogo eko magoyo kata mana jawa niendi, jok manyalo go kalapapla, jogo eko manyalo go gita. Mana omiyo kawuono niendi ayudo thuolo majaber mar go mbaka koda achiel kuom jogo eko mabende oseng'ere kabisa kendo nigi sigana malach ahinya e weche gi eki mag goyo gita. Ayude kaendi kama bende ne atime limbe e gwenge gi eki Mabondo. Adwa ni mondo mi thuolo makende mondo mi otim introduction mare kende wuon mondo mi ung'e ni to kawuono niendi wan kod ng'a mwadogo godo mbaka ng'e jothumbe wa ma kawuono niendi. Machiegni. Atito kafaya. Ero kamara inya. Ami bil matin. Okanyal diek. Tidhi nade? Onge gimok jolo ng'ada dhi maber. Ero kamano. Yes. Ing'eni ne jogo eko ma samoro kong'eyo nyalo miyo no mana nyingi mana matin, nyingi manyingi. Kaachiel koda nyingi mar thum kejung'ei thothne koda go gita. Ing'eni jogo eko ma samoro ne nigi sani nyalo neno gudu niendi to wacho ni madong ng'ane. Kecho gudu niendi mathoth ji ng'ei ga godo. Yes. Yes. Nyalo tiyo na gi kamera niendi mondo mi na gi introduction mana mari matin tu. An giluongo ni Owino Ramji. Lakini mara idi en Kennedy Owino Oduor. Okay. Awuod jathum moro ni Oduor Ramji. Mane lead Ugenya Boys Band. Okay. Yes. Kuro onyola e thum. Ng'e thum. Dana. Dana niluongo na Kech. Ne wero dudu ma pok odwaro ne. Okay. Yes. Ne wero dudu ma kama mana nonena kago thum to reflecta mana gidayo. Gidayo.
Okon kara gini wawoluwa onge rengo. Yes. Kasto kwaru. To kwara ne go nyatiti. Iluongo no chieng' kawamola. Awuok e gweng' moro ni Ndwara, aja Kanyalaro. An go chieng' Ondiek Bishop mano osenindo. Wajo kamoro achiel. Ugenya. An wuod Ugenya. Okay. Kamoro ni Kilor Sega. Anyuonda ng'eny kanyo. But aja Kanyalaro. Okay. Yes. Maybe mana matin nono inyalo nyisowa ni dongo mari chalo nade, onyuoli Ugenya kanyo endo idongo kanyo kaachiel koda sombi. Anto onyuola Nairobi. Onyuola Nairobi, asomo Nairobi. Thum to koro fadhina maduong' ema soya e thum iluongo no Swaga. En mogo base gita no sito machaf babana. Nyaka sani? Yes. Jaduong' mineno ne onwang'o accident Kericho kama ong'ol wuotho gi chumono. Mano wuora. Monyuoli? En ema okelo thum dalawa. En ema oduong' kasto babana luwe, babana monyuola. En ema nobiro gi thum koa nosomo Uganda kasto biro gi gini dala. Mabe en ema opuonjo fadhina. Yes. En ema osoya e thum. Okay. Nada kode koro chieng' moro kabiro kaneno ka en gi gita moro kata bat gita ne okethore. Koro bende gi riekona matin undo gita ne odonjo. Koro kobiro to penjo nan go wetena ariyo. Iluongo ni Henry Ramji kod Norbert Ramji. To penjo ng'ama oloso gini to mera matin chapi wacho ni ng'ama oloso gini ne bwana ni because ing'e ni waluoro del. Ne nochwado ji. Kong'iso koro kaka loso gini koro gini nyaka ing'e goyo. En ema ong'isa ni diyo kama, tidiyo kama, mochopo kama timore nade. Achako gwelo gini. Okay. Mana matin nono nyakwara Muogi ne jogo eko ma samoro ok ong'eyo wino Ramji ni endi. Maendi en jagita ma thothne ibiro winjo ka samoro thoth jothumbe madongo kamoting'o Dola Kabari gini, kamoting'o Tommy Sifa gini, ka thum ochopo e climax kata e ng'iende tiwinjo ka ichogo nyinge no Wino Ramji. Ok ang'eyo ni komakore koda wechego eko mag dongo mari ka nyathi matin. Nyaka ni dhi skul. Inyalo miyowa picha no endo ni to ne chalo nade komakore koda samoro bedo koda dwaro kata gombo mar chako ng'eyo gimiluongo ni gita. Kachako thum, gima nakwongo ng'eyo kata kapok ng'ego thum ne norot. Japuonjna moro ne puonja e skul. School man. Asomo e private school. Then aduogo an awuon join Ngunyumo Primary School. Ma yudore kamoro ni Kariobangi. Yes. Koro japuonj ni kane nena kaka behave because ne nitie nyako moro nasomo go to nyako ni noloya e kwano. Koro chiemo nyako nowinja ka wer, nahero wende mag Lingala gi because fadhina ne gitimo ga practice but I used to listen to kang'e ni koro nawero ga wende gi then gigi ne moro nyako ni. Koro kana adwa nopuonja gimoro dhi werne to puonja kwani. Koro japuonj ni nowinjo. Temo luonga to ng'isa ni ng'eni gimitimo ni awinjo ka is a talent in you. Tanyalo nyisi a way to wadhi a festival puonjiri goyo gini. I participated to the festival ma Nairobi migo iwer timiel titimere. I participated on them. Yes. Kama koro talent na chako timore nade. Chako ng'isore kabiro e school. Koro gigi te ochaka e school. Mabiro ema koro fadhina chako ng'isa this instrument. Yes. Okay. Maendi inyalo miyowa timeline ne niga man nikech wan wadongo ka kuonde moko mbele kae makoro wawinjo Wino Ramji to ka neni to pod in ng'ama suche tin kabisa. Mana 1995 to 2000 in that period. Because anawito jonyuol machon, mama na notho tok post violence 98, then mama na oweya. Koro adong' gi baba na be obiro tho 2002. Koro tok ka gisetho, koro ne chuno ni koro wach skul atimore nade? Aketo kando because school en pesa. To pesa dwaro kantie kamo kore kodhi skul. Nowadays ng'ama offer puonjo ng'ato kata within the school ok yot. Anadonje thum katin zaidi. At 10 years nane club. 10 years? I was in the club playing guitar. Kaya gine par? Yes. Moyudo kiseng'eyo lony mar gita? Pok ang'eyo. Gima kelo ma en ni jothumbe mane fadhina opuonjo. Ne gin joma
puonjore ka gin e odwa kacha koro ging'eya katimore nade Kidongo. kadongo koro kane joko osetho to koro karumo kodgi to ging'isa ni bwana gime wan wanyalo puonji en mana ng'o an adhi e klab ma kata wuon klab ok yie ni ugisa ni kochopo en sa 10 nyaka sa 12 tigola koro usikae hapa ibiro ketho gik mang'eny kae but it was the only way by that time to survive. Yes. Okay. Now Ramji. Yes. Nying mar Ramji. Maendi obiro nade? Nying ni obiro gi fadhina. Baba ne luongo no Duor Ramji. Oh. He is now. Oh, ma ok en ni en short form moro mar. En Oduor Ramji. Ugenya Boys Band. He was the band leader e band no. Yes. Okay. Koro inyalo mana tero mana matin komakore koda samoro bedo ni iromo gi jothumbe machalo kaka Dola Kabari, Tommy Sifa gini. Mage jothumbe manyalo wacho na winjo ka oseluongo nyingi ahinya. Obro donje gik mitese participate. Yes. Tero mana matin sigana kaka niromo gi jothumbe ariyo giki. Ma giketo ni ginyalo trust lweti migone gi gita. Jathum makela e club tiluongo no Chaka Ola Kala. Wodugo Majeri. Mijo ka Dola luongo no Chess. Ma jathum makoro gola e ot katera e club. Nopuonja ga koro kisiri ng'isa na mae timoga kama koro en motera e club. E club kae marome ga Tommy Sifa. Tommy Sifa ne biro ga odwa kapod anyathi kabisa. To nobiro ga odwa. Koro yen koyuda kacha en ng'ama nong'eyo the picture but nok ong'ena timo gang'o aseng'e gwelo gita. Nok ong'eyo na aseng'e gwelang'o aseng'e gwelo gita. Kuru winjo bedo piny kata to ng'ato luongo customer moro nochungo thum to nyathi moro antie ka gogi to bio mula ni kendo kae ma Tom gwela to ng'isa ni baba adwa dhi timo gimoro to adwa dhi e studio to lweti winjo komora. Mane higa man? Ma 2006. Awinjo ka lweti otima nade omora ka wadhi e studio kata just producer wa studio notamre no kanyal gwelo thum because wacho ni huyu ni mtoto atapotea huko mbele because gini en concentration mang'eny. Ijua concentrate more than 1 hour mokitimore nade otamore but Tom insisted wachana pana gima biro timo nyathini motimore nade ong'eyo wasetimo kod practice nyako tima Then 1 hour conversation more you are Mane producer man? Maina Udukuyu. Maina Udukuyu River Road. Hari Udukebe hari chimu brogo ni mbaka wacho ni koro hari support wacho ni kawuono thume moyiego kata ang'o lal watima to Maina wacho na pana gini en time ka wanuoyo bro ketho ladha to wacho na tipenja ka ji amini anyalo timo wacho na anyalo timo e kama watimo e thum to mar Painkiller Odudo Auma then Nyasaye gwedho thum to thum timore nade thum wuok Odudo mano thum migoye gita oyudo ka Tom osego thumbe mang'eny chien kae but notimogi on another style dong ineno ne gin straight benga koro ane mabiro gi mutindo manyien ne na new thing manowinjo katimore nade nowinjo ka agoyo gi stage gi an mabiro gi new thing mineno ni koro gik manatimo kae mane moro to ema Tom gogo nduru gik manatimo mane more minjo ko gogo nduru Tom ema puonja nying ma young boy ni jo klabe mane okelo go apilo young boy saa yako imetosha toka owino young boy young boy ni kama ne ai ne ok dwara e club because I was still young young boy ni neno kama young boy ai wood club ne biro wacho ni former MP ma Kwisero ilongo ne Van Sakula. Yes. Mimi wacho ni wapi ile young boy wapi ile kijana yangu saa mbaya kama young boy timore nade Mai je igni adi Mai kora wa dadi 13 years poda tiri mang'eny dong ineno kata king'iyo video ka aponde bungu ineno ka aponde bungu ok nan familiar with the camera then luoro cha ma kaka ne joka gola kacha ka gicha koro no develop in me kan ineno
We kopogore go dudo bende nitie wende mamoko ma samoro inyalo wacho ni nitiere gi lueti e gita ni endi mag Tommy Sifa ma inyalo paro nyaka sani. Yes, adori Big G. Big G mama nikichiu. Goyane, gweleane. Maendalo. Eru. Maendalo. Nice. Now, nyaka samani endi pok wadhi wamulo kar dola kabari. Podi. Nitiere kaka samoro ng'ato penjo ni to nikech gita ibiro yudo ka samoro wan gi rhythm guitar, wan gi solo, wan gi bass guitar. Gita mane mana kuongo ng'eyo goyo? Rhythm guitar. Rhythm guitar. Yes. Okay. Rhythm guitar. Wacho ni nitie first gi second. Inyalo lernwa mondo mi okay. Benga ema nokelo that first gi second. But kakoro biro modernize it, ne chuno in ng'ama practice playing rhythm. Nyaka ing'e go gite. Nyaka ibed ni nyalo wuotho e gita ni from low pitch, middle pitch, nyaka high pitch. Ne chuni nyaka koro itimre nade. Itim mano because gin expenses. Onge ng'ama ne yie koro do bedo gi kweth mang'eny to chudo bedo marach. Yes, koro chuno ni ng'ata achiel manyago chule maber. Ema koro kelo mano. Okay. Yes. Koro biro to koro venture into bedo ja rhythm. Yes. Bass guitar komi. Bass guitar goyo gi bass guitar. Mano be goyo? Agoyo. Ma endi ng'ama opuonji bass guitar. Bass guitar to koro fadhena oswaga. Ogoyo bass guitar. En mineno go thumbo sito mineno kate. Chieng' moro ka Nyasaye omi thuolo wabiro chopo mondo bende ing'e nonro matut kwa. Yes. Kabisa. Koro ng'ama koro kela e go solo guitar en Agodi Kasela. Mane Nyasaye oseomo. Mane Nyasaye neno kowero ayudo wai atieno kelo kuwai. Bing'eyo na eri kaka. Ma Agodi ema koro kela kae goyo. Ema koro dara e goyo rhythm kakela e go solo guitar. Opuonji goye. Uwinjo jik matemo to ng'iso ni to thumni koro kidhi go rhythm. Idhi goyo solo guitar. Kwa hivyo Agodi Kasela be itiyo godo matin. Atiyo go Agodi Kasela. Atiyo gi Jackie Akinyi. Wawili wawili. Mano be goyo. Onjane. Okay. Wanaopendana. Atiyo gi Jackie Akinyi. Atiyo go Yiere Sembajei. Adieu. Kamo wero luo paruru luo negi mage mano lueta. Simi nyaimba mano lueta ne mago gita. Really? Okay. Kopogore gi jomi wacho gi. Bende nitie mamoko bende ma samoro igoyo. Ma samoro kama we kata mag piny gi. Gospel to koro kanyal kwano. Asego gospel mang'eny maloyo thuma mag piny. Gospel? Mang'eny. Be igoyo gita? Yes. Dogo ni kar gospel kato ni samoro nyadwaro ng'ama nigi spiritual nourishment. Kata wir. Mar Nyasaye. Gima nyalo wacho. Whatever biro spread the gospel. Kaki spread the gospel mopogore kod kaka timre nade. Anyalo spread gospel mar Nyasaye do. To inti spread the gospel ma puonjo ji kaka ji dak or mangiso ji weche mag hera. Whatever we are just spreading the gospel. Gospel wa emotimore nade. Mopogore. But yo ma wa spread ye gospel teni yodi. Chalo kaka riembo gari makwata riembo marateng, lakini barabara tedi. Achiel. One behind those sweet melodies majo kwaya gi werie. We are behind them. Yeah. Mane omiyo chenro ni endi mar ng'e jothumbe wa. Nyaka watemwa manye ni to jomage magoga gita ni, jomage magoga bundni. Kata ng'awa mane utimo this composition. Kopogore gi just stage mwang'ega. Yes, one behind them. Kuro gospel gin thumbe mage ma inyalo paro nyaka sani. Naka? Mano wuok ma popular maybe.
Injili morna. Injili mano lweta. Nyar kanan. Mano lweta. Nya Jerusalem, I mean. Nya Jerusalem, mano lweta. Paulina Koth Nyaimbo. Mano lweta. Apa kuwere ni? Mano lweta. Okay, ere kaka iyude maybe tiyo koda jothumbe mopogore opogore ma samoro nying'iyo igocho gi jabenga alafu koro ng'ato luongi ni idhi gone kata lingala kata idhi gone mar gospel. Be inyalo yudori samoro ni igwelo gita moro madok kane igocho ne ja gospel, utimo production, tigwelo gita moro madok ka weche mag piny? Gini en winjo. En winjo, nikech ineno thum, ngama miyo igo itimo gima ber, e gima wero en wuon, en composer mar that song. Ko open up, mo articulate it well, minyalo winjo. Tibende nyake come up with something new, mupogre gi gimora mora mitimore nade. Emo mineno ka ubiro. E kama koro kelo, kama koro Tito luongo go Owino. Luongo go Ramji, luongo go Young Boy. Gima timo, kata in the melody, poki timore nade, poki winjo somewhere. Ayudo gima chunyi fail, nyalo timore nade, nyalo timore gino. Yes. Okay. Ema koro kelo manano. Dola Kabari. Se nyisowa ni tinde entire gi inachiel kuom jogo kuma nitire band na nyaka sani. Mano moyo na arito monda page about him mogik kabisa. Moko kuom jothum ma isetiyo godo. Ere kaka ne iromo kode? An natiyo gi Madanje Peremet. Makata thum Madanje mar win en mago rhythm. Winni mama ngena mano ane magoyo. Koro natiyo gi Madanje, to Madanje oduogo break matin bang' koseinwang'o shida mag liel kowito minode. Ting'eni ngima nyaka dhi mbele each and every side. As a father, inyalo bedo gi depression, gi life ni kaka samoro, nikech tok tho, wito ng'ama ni kodi close, concentration lal ga samoro. Mwasego kode mbaka monyisa. Concentration lal ga. To ko lal, it takes you time on the build up, maybe timre nade, iduoge recap. Lakini nitie jo manyo ni toki, ngima ga nyaka timre nade. Lokore. Nyaka dhi mbele. Okonyal chung, okonyal timre nade. Then, tok kanyo bende ngato nyaka support financially. Tingeni sami support ngato financially nyaka bedi ni timre nade, bedi tiyo. Kama koro wayudre gi dola. Kawanwang're gi Wuod Adhiambo. To bende remodhi kode recording, mo record wende mar chama. Pesa wayude piny ka kila kitu wanwang'e piny ka. Temo come to agreement, wanyalo tiyo. To noko ketho kindwa gi Madanje. Ka en gi tich, pod atimore nade? Adhiya. Jothume ma Luland ga kite madongo kite. Onge mapok atiyogo. To onge kama se participate hiye moka weyo a legacy. Legacy en ni onge kama oka record something. Gimoro maber ma ji nyalo ma koketo to biro ng'ise ma Owino Ramji. Emo participate hiye. Onge kama se kale ni akala ni tok club to watieko. Abiro ma idea ma an gono. Nyaka iwacha ni bana idea ni to wadhi waket kamoro. Ka Nyasaye oyie onyalo kelo chiemo. Gigite at the end of the day watemogi for them to yield something. Yes. Koro nyaka sani pod untiere gi Dola Kabari. Sani nyaka kawuono ni. Bende nitie moko kuom wende mag Dola Kabari ma samoro kopogore gi miwacho ni endi. Gin mago kuma wanyalo wacho ni participate. Yes. Kata kinde machon. Ama samoro Dola ta romo go ka koro. Nyaka romo gi Dola, aromo kode ka wende ni machon ka. Gi bende gitimre nade? Gitie, but those years ne poda nyathi mano kanyal kata kanyalo kwelo ni siri ng'in Dola ne kobiro gocho to wane joma ne nyithindo Miriam na koro nyithindo gol ka ere bas watoto kwanza nyithindo waka ugol kabisa koro ka Dola biro gocho Busia check-in club an gi adagi season na Nyamera meduong kode wane joma ne riembo gigolo oko akia kata ni gita na enango akia kata ni gita no ywak nango
Akeka no yani akeka no chalo nango. Wan mamoro mana wango waneno wacho gine mate. Those days sell and wherever we're doing well. Okay. Yes. Kapok wakao break, inyalo mana terwa mana matin ni ang'o gini madwarore kuom ng'at ma samoro nitiere gi interest kata gombo mar bedo jagita. First of all, onge gimok nyuol go ng'ato. Fwenyo gine lweny. It needs time, consistency and practice. But mondi bedo jagita maber. First of all, kigombo bedo jagita, kuong nyiew gita ni. Deno ka japuonji ng'isi ni bed gi bugi mar homework. Gita kamedie post ka puonji sani katita ng'isi ni diyo kama. Kokidok itimo practice okay be day of that. Lakini kain gi mari tineno in gi that interest isiko mana. Koro kwa romo to the another step. Mane dongruok mar gita. Koro gita dwaro much time ma in practice mang'eny maloyo anything. Yes. Okay. Now, in terms of katamana koma korekoda katamana ngima mari kaka jagita, ma samoro yonge kata machiegni gi samoro jok mogeni, samoro bende tich nyalo dwari seche mana okechano. Inyalo keto wane na through mana matine bwo dakika achiel ni ere kaka i-manage ma koma korekoda neno ni samoro ibedo ng'atno ma pod jok madho thumbe mamoko pod buro mana luongo ni awakelna uru ng'ane chae motim na gini. At least en gi discipline moro kata entiere koda winjo moro kata creativity moro. Kawacho korka discipline onge ng'ama onge berne kata rachne. Nikech dwaro mar ji opogore. Nitie kaka Tito seto standard mage lakini anto rachna. Donge. Koro gin mana winjruok gi wuoyo machane anto mae kaka operate ga. If komora Tito, we work on those basis. Donge ko komora Tito to watimo mana gimo tero wacha to wacha kotimre nade. Wewe kamanda. That's how I manage myself machopo kama chopeni. And I alemo zaidi ni mondo kik dwacha. So exceed dwachi. Yeah. Obedi ni dwaro wa wateo timre nade. Nyalo winjore. Rom to nyalo romo lakini nyalo timre nade. Mane ka wanyalo dongore. Okay. Make mana kanyo nikech kwaduogo to wabro gomba kama thutha nyako makore koda kata mana samoro gima thum en koma kore koda bedo ni ng'atno endo manie tok jathum. Seche ma tok jawer gik makamago eko. Nyakwara Mugi adwani mondo mwakaw mana ywe matin kende nikech pod wagomba kaka endi koda Owino Ramji Ugenya Sega Jakanyalaro. Erokamano ahinya. Kete mana ka endi ma en chenro mar ng'eyo thumbe wako kare Ramogi TV. Nyinga en Solomon Atito Kafaya. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV
kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Mana kamana nyakwara mogi chenro mar ngejo thumbe watielo machielo kendo mogi kabisa wantiere kaendi koda Owino Ramji kata Young Boy Nyakwar Nyaenga. Yes. Wir mi igono endo gita migono endo en mar Oyier Simbajai. Luo paruru. Ni winjo nade seche ma samoro Oyier Simbajai ne wacho ni koro were gi Benga odhie e gospel. Okay, decision gi choice kila ngato luwo gima chunye dwaro. Samoro mzigo ma in go se turie nyame paro kidhi jenge kuom ruoth tinyalo yudo yueyo. Wan gi mang'eng maluwo wa gima watemo hepo, especially a part ma wantie mar industry. Koro en aneno goyo kambi moro penyi to koro litno mana ni kambi cha. No loro dhod kambi cha. Koro joma ne tiyo kacha had to seek pasture somewhere. Lakini lamo maber en ni koluwo gima chunye dwaro to ruoth ogwedhe. Yes. Iwacho kanyo ndo some of the things masamoro kale kaka jago gita. Ibiro do ka ok jathum kata jawer ochungi kata ma omiyo ji ong'ei seche mi perform no endo. Nyalo bedo kata ni samoro ji nyalo ng'ei kata nyalo winjo gimitimo ka gi neno e stage kanyo mabende tek ahinya. Ere kaka samoro maybe inyalo kwano kaka challenges kata moko kuom pek ma ukale ahinya nyaka in stage kaka jago gita. Ineno e thumwa kae nitie jothum moko ma watiyogo ma gin wachne ubinafsi. Gerore. Oherore en owuon. Ohero pesa nikech ineno kama watiye wan gi so many things but nitie gik moko adek mong'ere ma magi open. Wan gi kong'o, wan gi pesa, then wan gi nyidendegi. Nitie joma timo gi ne mano. Nitie joma timo thum kama kakang'o wa kacha to win chuny ng'ato. Nitie ng'ama time makang'o wa kacha to yudo kako timore nade omadho kong'o. To nitie ng'ama time makakang'o wa kacha to choko matin monyalo timore nade monyalo choko. Kama kelo ich lit meneno ka ng'ato neno go kagima ko ting'o Owino malo to ko be yudo ang'o? Ko be yudo gigi. To gima wiji wilgo ni gwethni en gwethni. Happy and happy. Kata kete mana kidi. Time ne kochopo boro mana timore nade? Boro mana chopo. Nitie gima ng'ato nyalo timo makoro chuni idagi yie ni ma time ne koro watimore nade? Wapave way. Ineno. Challenges ma wayudo maduong' mano penjo mar ariyo e thum kae. Wan kama open ni anything. Kacha wan nyaka open ne tho. Tok kong'o ng'ato nyalo timo anything. Lweny nyalo akacha ma pok idware neno. Ting'e ni joka metho to tok ka osegolo kong'o iye kacha ing'e macha koro en silaha. Kotore onyalo nego ng'ato. Ng'ami biro entertain ni samoro ng'ani nitie vituko mosetimo kama kucho biro mana mondo yud yueyo. Iseidho yudo buongo ni oyue. Oro hepo po biro pondo nikech gigi watimo gi thothne watimo gi kwagi wachore ne mudho. Nikech taja to koro keti mondo wan beti nyalo identify lakini percentage maduong' gimoro matimo timore mudho. Ok ng'eyo gima timore nade? Gima timore kama untie kacha. Neno. Magi challenges. Then gima watimo cha wan ka ji ariyo. Ka nitie Owino nitie Kennedy Owino to ka nitie Owino Ramji. Sama ting'o gini an plus. Sama onge gini dono kosipo joko no kiaya. Producer ne okong'e ni ne Young Boy. Nikech aonge ang'o? Aonge Young Boy no onge we kando. Chala gi sama wane podium kacha. Seche ka in plus. Talent nyalo keti me overreact, me overdo, me overwork or me misbehave. Controlling these things ematamo ng'engwa.
control this thing, then gi ages bende ma wantie tamo wa ngengwa mino ka ngato koro timre nadi okalo kiewo. Mago are big challenges ma tech understand ko kionge gi ngeng ani thoth ji masebedo gote gin joma alungo gini wegina. Atiyo go Pio Jarumba, atiyo gi Jackie Akinyi, atiyo go Mondi Long Lilo Wuda Jane. Mondi Long Lilo bitiyo go? Atiyo nyaka gi Long Lilo. Magi joma ne katiyo go, to gini joma sakasa en puonjo isoro mera. Eji nini wan miundo wachopo kama wachope ni. Ne wa avoid magi. And those were challenges. Amanga tungise no avoid magi. Mangiso ni ne gin challenges engema ne. Mane koko nyala avoid dakuromo kode do. Yes. E makano chopo ngama biro tiyo gi madanje. Tiyo gi madanje. Tiyo go ngoro, hairo ngoro. Nakabiro machopo kuom dola. Still challenges kapoko timre nade. Poko rumo. Kech gin part of ango. TG. Yes. Onge hepo, onge ringo. Okay. Tiyo gi Mondi Long Lilo ne chalo nade? Wuda Jane. Ka wacho kite. Ji mang'eny ne wacho ni ne ka ng'iyo Mondi to wacho ni Mondi sungre. Mondi no ok sungre. Wadi jijik mokariyo matamo ji understand ka ni. Kaki pon ka kod kaki dhi pon Nairobi. Giji gin jik mokariyo matimore nade? Opogore. Kucha nitie languages mokikore. To chien kata inwang'o ka I dwell on one language, maena wa mother tongue, maen dholuo. Kiswahili ne problem kuom Long Lilo. Koro ng'eng'ne ka nichome Kiswahili to doji mondo kuyo timre nade. Koro ji ne kawo no sungore, Long nok sungore. Kendo ne ng'ama tiyo go very peaceful and very quiet. Apime mana go Pio Jarumba. Weche gi tin onge. Tim gi mokeli. Pathways. Okay. Sawa. Now, kopogore gi go gita. Nyalo yudo ka samoro nitiere kata mana gik moko minyalo konyo e band kata ma samoro yudo ka ine gi passion timo. Nyalo bedo kata composition, ndiko wer. Nyalo bedo kata mana samoro pango kaka gita ni dhi donjo maendi tok ma. Inyalo terwa ne mana mathin ni bende nitie gik moko machielo mopogore koda gwelo gita. Yes. I'm a music producer. Atimo production. Thumpole nyaimbo mowero go moywakne. Abiro Yesu abiro yauna uro an ma produce thumno. Gospel. Udhiambo Bulldozer. Mowero wede an ma produce thumno. I produce so many varieties en nani pok gichope limelight lakini kata mane studio kaja egogi ok nyal chopo dhiambo kato moka produce simanale ibiro winjo ka wacho Ramji Studios. Kwa hivyo in gi production studio mamara? An gi production studio mamara which is running mandikeji. Wow. Yes. Magi kin ka mobiro kuo kuom gita. Yes, gita emokelogi. I said traverse universe in Matin. I said the America was there for 6 good months. I said Nyakakawa I said Atiyo Gisaida Karoli. Not one. Tanzania? Not ka. Kuro for 3 good months. Obiru manao maka officially. Okne warado. Obiru oma kendo officially. Was signed contract. Okay, ang'o manokelo Saida Karoli maybe fwenyo ni onego bed notiyo kodi. Ang'o manodwaro ahinya? Natero Tom tich moro kocha. Tom Sifa? Yes. To jathum maduong' koga Kenya modhi piny moro machielo tiendo ang'o kiluongo artist man tie around or gibira bira. Koro kano biro winjo kaka Tom gocho. To kwayo nani najua kucheza ile ngoma yangu tagoyo thumna man. Ini wapi mimi? Tuko dogo mimi ndakufuata.
mimi nitakufuata mpaka kule Kenya. Na wewe ngeni ngera moko ma. Yeah. Kuro the certain day kabita bita mos. Tawinjo ka hari kama ugochona. To wi matini kure. Pesa na antia ot. Bitaon. Tase jaduong. Aonge fare. Toko ni aoro ni bi. To tira e hotel moro River Road iluongo ni Kijana Msafi. Opposite Kajojo. Wadhi go chieng, nen gi jatije moro kanyo no chieng no tho sani late. Almost. Watimo mos. Koko ni biane ka. Ng'eyo mama tachan atemo paro. Kachopo ni to saida wacha bas undo dogo ni mimi nilikuwa natafuta. Undo mimi nilikuwa natafuta. Mimi niko na show. Hii show inaenda miezi ngapi? Nataka tuelewane kama utanipeleka hii kazi. Tata amora ajan wapi Tanzania kulipoka na dhero sana wane jothum wan familia di watimo gimoro achiel. Ok dia kucha biro goli kae an kod ginia mora mora. Takon kara ka wadhi to wa sign contract ma nyalo follow up nyalo ng'en ng'ane notimana ne 3 good months kan kod kuro. Pero gita ni osetemo sedhira. Ber mage ma samoro nyaka sani pod ineno nikech gita. Ber maneno nikech gita en dongruok mosekelgi. An ng'en janyuol na noweya ka an podam awachni nobody. Ka podi ne primary school level ng'en pod ok podi onge decisions mag life podi dia ne jedhe. My mom died kapod an e class 6. Kao mana nyono klasa aboro ni baba fa janyuol na bendo baba na bochako we. Ana wona hii kenda matimo secondary school. Kuro from there to kuro no kanyal mbele because ndiye joma na be no we toka. Tingene za muwe tamitela mbele gani inigi so many questions to answer each and every day kiduogo gudhiam. Kuro I had to push them mondo gibende gilokore gibedji. Kawuono ni Nyasaye ogwedho gi kila ng'ato e ngima ne dhi mbele. Yes. Now, ibiro yudo ka samoro nitiere kaka weche mag thum gi eki. Thothne ji kalure koda samoro kit wuodhe ma udhiye. Kaka isewacho ni nyalo yudo ni samoro ni Tanzania kiduogo chako kawi dhi pinj maoko. Ng'ato nyalo paro ni samoro uonge kod family. Kata mondo mi maintain kata rit family no is a problem. Owino Ramji bende nitiere kaka en ng'at nende manyalo wacho ni nyaka sani an gi joga mapango kama endi ma bende samoro timo magi ma kata nitiere school. Yes. Kiwinjo kaka Tom wacho ne Owino tinde Tom emanomiya nyako mano. Tom Sifa. What do you mean by me? Jinacha no ng'eya to koni Tom ng'eni uno no kia pando wach. Tom kia pando wach koni e wang'i kama ibete no. Kono mera in ilalo mabei. Oneno kidhi lalo. Idhi lalo mabei kae. To in gi nyithindo mirito. Noweya gi kiye, asetemo dhach kodgi. Kiye nodong' kata nyimegi mano go bende. Moko Nyasaye nokawo koro an gi kiye ko gizano nyako ni ema dwani odhi orit kiye ka. Ema wayude miluongo ni Emily Aki. Higa manyien otimo form 4. Wow. Koro being that nyaka na yude thum ka ng'ama na yude go be ng'ama kia pando wach nuwuoyo kode ma nyaka wachak dak onge kama wasebami. Kata kawuono dole mogochi ni mong'ise ni nyako diera adwaro bwana no. Kata onge machiegni ten mobiro manya dola gocho. Dola manyi samo binya gane dola ni e dhot ka. Satichoro. Ng'ata masetiyo go onge ng'ama onge achopo ka gi ng'ato
onge ng'ama tiyogo kata sa idho ng'e nyaka ot kama dakie. Sa idho ng'e nyaka dalawa. Ng'ata kata masetiyogo onge ng'ama ok ong'eyo kama ae. Nikech kang'ise ni ng'ena be an wuod jathum. To kon agombo chopo kanya be natim nade? Amen. Okay. Itemo lieko chien kacha chande kopogore gi dhi Tanzania nikech gitani. Ni wacho ni isedhi nyaka US dweche 6. Inyalo mana miyo picha matin ni ere kaka maendi ne obiro ma gita oteri nyaka pinje ma oko. Ma gotieno sa 7 asetieko thum. Kora ane gari adok ot. Tawinjo sim mano Ramji, takon Maramji, to in kama dang wuoyo takon ane gari, we achop kama okwe ang' wawuo. Dachi kama kamera mna chana, wawach 30 minutes, because geche ma Nairobi to ok di predict nang no chop sadi. Tok 30 minutes na sim, tawinjo, ato, okay, ma ikoli nthuolo na nthuolo. Ma ng'ama wuoyo kodi ni luongo ni Alwala Jakadel. Aseb medo kabiro Meladen, abiro gabira bodho. Lakini aneno ka kitimore nade. Aneno ka tiji kaka gwelo gitecha. Be diher mar biro loka ko penye loka kanye. Loka South Nyanza. Loka South Nyanza. Ma America to kona okay sawa kara onge wa kina gochi. Sani eno tieno. Kanya mukinyi sa bicha ngwene kama to kucha aneno sim kendo the same number. To kon man manya wuoyo kodi gotieno. Koni to kore no tieno lakini kono to okinyi. To be in gi ga makamage gi makamata kona giga onge go nango. Tang'ise na gigi gume onge kodgi nikech jonyuol mane nego bene hand over gi kuma gi onge to kon agigo to wanyalo yudo. Koro adwaro marubi kone gi Benta nyako yugi go piyo Jarumba. Wane lot manodhi gi Benta mane Bento do. Benta nyako yugi pod ni oko nyaka sani. I was the soloist. Ani manadhi gi Benta nyako yugi go piyo Jarumba loka. Ma Benta okuduogo to wanto timore nade. Koro I was not I was selected gi ng'ama ne otero ji. Ne aonge squad. This thing has been enigma no sega nyaka pang squad matimore nade. Madhe. And I was not part of it. Koro ng'ama ne tero ji came and saw what I was doing. No biroga. Koro en mupenjo to nyathine nyinge ng'a. Nyinge kama. To dakane nyinge na ijog. Nyako bed included in this. Ene mano nyiewo na gita mine no goni. Alwala Jakadel. Ochopo kuja to koni ng'eni ng'ama kombo ng'eyo mokwongo agombo neno mana osiepe na cha mondi kabeti kosa mana timo check up late an mawuok molewo ei Tungisan bas. Koro we did a variety of shows then I just decided to come back because pod nane gim kucha koro ne gimane mo na dongan mano personally. National Korawe music atim another thing. Manena. Number 1, koro mondi ibed dhano kucha nyakidogi school. To mine another expenses. Kucha kakai, kucha life is real. Kawa fake life. Okay. Now, en gimane ma samoro nyalo wacho ni en the worst experience kata gimane osetimore ni malita ahinya mana nikech gita kata thum ma samoro adier en gima kata in king'iyo to iwacho ni ka to de ok Nyasaye to de okan kama antie sama antiere. Gini wasemiso go tho mang'eny. Idana yie mokwongo. Ndoa, wache na iluonge na ndoro. Ndoro. Tomo gola wadhi Ringiti. To ang'iso ng'ato mariembo gi chan ba. Giri ni to ok ber. To kona na
gini ting'o ji ma ok ine ng'ama okuongo ting'o, to wadhi to chako omowa. Kwacho potang'ise bwana, kaka ne ng'ano loro wa ka ng'ano dok ne ok giduogo. Pok achako adok kendo adok idho feri, kanyo feri owuok gi Waterbus. Ok achako adok. Dola ema duoga kuro, ne ok achako adok. Okay. Dola ema duoga kuro gi kaluwo Waterbus kadhi Mbita. Ne ok achako adok. Okay, sawa. No, maybe iyudo ka samoro thum mar gita ni endi kata goyo gita ni omiyo nitiere jok mathoth mong'ere machalo pinje machalo kaka Kongo gini kocha, daliki moko gini. Yes. Ng'ere mana nikech gita ni endi. Ang'o kata gisetimo gik mang'eny nikech gita. Ang'o ma samoro digo mondo mi chieng' moro ka gita ni endi okelo ni, to inyalo wacho ni akoro to en gima koro anyalo wacho ni ase achieve makara ka retire to bas. An agom na puonjo ji. Kech onge gima pok anyiewo. Onge gima pok anyiewo. Asetemo investment mana mag ngima. Nitie gik mitimo ni moro wang'i. Nitie gik mitimo ni kane pesa ni moro. Tigin mago to ok gin achievement. Because gin gik manyalo lal, or inyalo misuse them, or pod inyalo medo moko. Meaning they are not achievements. You know. Gima dagomb en puonjo so many varieties. So that gima natimo cha, because I believe ni gima natimo cha ok bi rum. Ubro betie to so many. Mana kaka kawuono pod winjo Kolela notimo ang'o, pod winjo Franco, pod winjo ang'o. Ase inspire ji. Ineno nitie kazi ndama go thum ka John iluongo Evans Wanyalwero. Paro ni ng'e. Yeah. Mano is my cousin. Kajon Junior. And I'm the inspiration ma mo yuneno ogogeta. Chiemoro kurado bro ng'isi. No nende ot, what nende ot the whole night ka puonja ng'isen kama. Manyako bedamo. Agombo ni mbaka obed mang'eng niya. Ng'ane mo. Maramji. Okay. Koro kata kora jienge tamor nikech gimora mora madongruok mora mora bi chieng' ka en mbaka nikech kata momo wacho no chakore mana gi wach. Onge kama wacho no chakore gi mwandu tiwinyo Nyasaye te wuon mwandu te dak no wacho ni pinyni na chako gi mwandu. Ago no go mbaka na to mana sawa mana nikech gita. Yes. Bende nitie jomoko ma nyaka samolo senendi samoro osekale lweti ma wacho ni ong'e gita kopogore koda kazindi. Yes. Nyalo kwano nani? Moko to pok ong'ere. Okay, mage ma ineno koseng'ere. Moko to pok ng'ama oseng'ere mochopo level ma kata kobiro kama nitie nyalo ng'ise Woodman en Evans. Ang'ise ni kaw. To tie joma kata pod obiro to pod doubt. Pod wacho kamiye dola bro konjo wang'e. Dola bro kon But Evans kobiro talonyo mang'ise ni because okay. Wasego gambaka koda jothumbe machalo majogita machalo kaka mung'ere mana nikech gita machalo kaka Oywech Malago gini. Bende nitiere moko kuom gi masamoro nikech ne winjo ki mention Kolela kae. Masamoro maybe ne yudo ka inspire kata omiyo koro idwa hero gita saidi. Ng'ama koro loko thum mabedo thum en Omondi ka Kolela. Omondi ka Kolela ma loko thum mabedo thum. Nitie sama pod igoyo wacho ni kata tiju ni inyalo wacho ni ng'ama koro miya bedo atito ka faya en ng'ane mang'isa ni neno yo mitluwo ni to Omondi moting'o buk ma gita mobiro ng'isa neno bugni kotami timanya mondo apuonje kaka odhi mbele. Erokamano ahinya. Kanyo to Nyangora Ring'o. Nyangora Ring'o. A very good guitarist. 100%. Emong'isa ni wuoda
mondo itim gimoro amora ma ng'ato nyalo timo musically, tem this way bende. Okay. Koro puonje momiya kawuono ni an gima an ni. Okay, kamano ahinya. Kiwuoyo e puonj, inyalo nyisowa puonj malich ahinya mogik ma nyaka sani pod ineno ka iyudo kendo iwuok godo ka Dola Kabari, nikech iwacho ni Dola Kabari en ga achiel kuom jothumbe eko ma nyinge mondo ruchre tek. Nyaka bed ni nitiere gimoro motimo marait ma miyo pod odhi adhiya en Dola Kabari no endo. En puonj mane ma iwuok godo kanyo mineno pile ka pile? Dola nigi strategic plan e gimoro amora ma Dola timo. Ase onge Luoland ka onge jathum ma pok participate onge. Onge. Ok na dhi na kalo. Onge. But Dola nigi strategic plan mar gimoro amora ma Dola timo. Dola ok tim thum ne ji timo thum. Dola ok yomb thum, ok yomb koth gi thum. Dola ok were ng'ato noting'o pesa, ng'ano kelo pesa wawere no. Onge. Dola timo reason mane tok weri anta adwa yude ang'o, ok mana pesa mitimore nade. Okay. Wachni mogik. Wachna mogik gima daher wacho ni ng'ata matimo thum. Sani neno ka ng'eng ji ringo go puonjruok gita ji dhi goyo hangla. Onge ga thum mayot. Kata hangla teka. Donje iye mayot. Goye to tek. Onge gima yot. I'm telling you 100%. Especially when it comes to talent. Onge gima yot. Donje iye hangla mayot. Donje kuro yot. Adonjo yot. Lakini goye to tek. Kaka koni donjo tek. Gimmiyo koni donjo tek. Kila chombo ng'ato timore nade? Osemako. Koro ikiane dwaro mo kanyo. Koro gima dang'is mana ji niya, macha bende mana genre kaka nitie benga, nitie reggae, nitie ang'o. Koro macha bende wa add mana to ang'o. But puonjri gimoro to be perfect. Okay. Erokamano ahinya. Adwa ni itina gi kamera chande kichwado na gita moro kanyo endo mamit kabisa. To mana mar Dola Kabari moro. Nyathima. Ober. Dola bro makoa. Dola bro makoa. Nyakwara mogi ne mit ndiwa go mbaka kanyo endo koda Owino Young Boy. Owino Ramji Wodes Gaugenya. Very nice. Mobende umewa mbaka kachiel koda puonj matuta ahinya ewi goya gita ni endi kende mosetere kuonde mathoth. Kachiel koda bende osemiye ngima ma entiere godo nyaka gi kinde nindi. Chenro en ng'e jothumbe wa. Riti Masani, hello producer mara Alex Obado, jo kamera kamutingo kanyo endo Shitera Steve, kachiel koda Hebron, kachiel koda bende jatend kamera Collins kata Kolo. Erokamano ahinya bende ne jotenda duto te mabende mag Ramogi TV. Riti Masani nyaka chieng' machielo e chenro ni endi mar ng'e jothumbe wa. Mama yo, mwana mama, mwana mama, mama ero, mama ero, mwana mama, mwana mama, shemeji mama. Shemeji mama, shemeji mama, shemeji mama, mwana mama, mwana mama,
mama, adundo mama, shemeji mama, shemeji mama, adundo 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 ipare. Oh mama, what is? Mondoritwa, shemeji wora, shemeji wora, shemeji wora, shemeji wora, adundo mama, adundo mama, mondika, mondika.